Wachak ane gi wach mar jatend piny Kenya wacho ni koro chik mar omenda no golo oko. Wacho ni inene nang'o kapok wadonjo e weche moko? An amor kode. Nikech gima nyocha asewache, asewuoye sani higa 5 mokalo. Kawacho ni aben an e ker. Ne dak abedo gi finance bill higani. Higa mokalo jopiny noting'o ting' pek ahinya. Higa mokalo cha nobiro keto levy mar housing, inya paro mar ute. Biro waketo sheria manyien mar health. Wabiro keto Bech mafuta bende nomedi. Wabiro keto sheria manyien mar NSSF. Watero bech mafuta malo. So an ang'eyo ni higani koro kaber. To kane waloso bill manyien, ne waloso bill mamiyo japiny kwe, miyo japiny gi nafuu moro. Lakini kaneno aneno bill no, ne pa nabiro e sister station maru kae, Citizen. Bakwed bakono oyo, higani tada kwa bedo gi jopiny obede gi yweyo matin. Omiyo an amor gima ker otimo kawuono. Gima rach ni otime kaka koro ji osemoko osetho, ji osegore, ji otimo ang'o. Otime molewo. Kendo ok aneno kwe dhi bedo e mbele ka. Ing'e ni japiny koseng'we remo, nyaka gidhi ne remo. Omiyo nakwayo ogandawa ni kama wantie sani kendo amor gi jo ogandawa kabisa. Lweny ni wang' ni jomoko be ogoye lweny ni. Ok ni wan wago lweny pile. Giwe jomoko be lweny ogore. Ker oseyie winjo gima jopiny dwaro. Kendo ok apar ni chakre kawuono kadhi mbele. Ker dhi bedo ker mwang'iyo go pile. Ok apar. Ang'o madhi lokore?